rowere mani thuolo man mondo mi oti kodgi marach e wechego mag siasa? An koka kora anyawacho ni system marach. System kawacho system wacho governance. Telo ma Kenya orach mana kaka osipno osewacho kae. System manotigo luongo ni pre-colonial system gi post-colonial system, time mano wayudo independence ema pod idwa tigo nyaka sani. Ma jogi believe ni nyaka imbi sandi sanda kaka gimbe ne gisandore for some years koke chieng' moro ni yudi tich. Ok nyal wuok e mbalariany mi apply tich mi yud kapo ni ionge, iluongo ni atol relative e government. System rach kendo nade. Sani yudo ni watek kanyo kan wadhi school. Nitie gimo mani nyiso ni inano mondo mi gol kata dhiero ne dalau cha. Mondo mi kel stima e gweng'u. Daraja iora ora kidhi school. Mondo mi bige daraja no dhi school. Jeza paro ni kata e waka wan gi jok moko modhi school e primary kiluoko tiendi gi tho. Yes, nikech seche moko aora ndalo no tuo. Iluoko tiendi gi tho, ilawo tiendi. Idhi school mitiyo matek. Mi ikalo KCP. Mitiyo matek during Kibaki. Wamadho chak mar Kibaki. Mwadhi high school. Mi somo matek. Jomoko ne fall, jomoko donjo into drug abuse. I maintain your line nikech useng'isi ni academic ni e gima dhi goli oko. Parents ni uso nyaka dhok. Itimo ni arambe kodonje campus. Almost 80% mar nyithindo modonje campus, public universities, otimne gi arambe dala. Except nyithi politician modhi e private school, mabo gedhi kate public school, most of them. Samo se timne arambe dhi e public school ni, mi somo kendo mi yudo degree ni. Tiwinjo ni koro tich onge Kenya, tich nitie Middle East. Koro isewuok dala wasem, machopo Kisumu, mawuok Kisumu machopo Nairobi, madhi e university, Mount Kenya. Kendo koro ng'isa ni koro tich onge Kenya ka, tich nitie Middle East. Achaka apply. To wang'e maber ni kingo wang'eyo system wa ma Kenya ka. King'eyo kata usuru michoko e Kenya. Manyiso ni wan gi gik moromo mondo mi wabed kendo walos infrastructure maber Kenya ka. Kendo walos job opportunities manyalo konyo. Nikech onego bed ni wabedo exported oko ka already wan Kenya ka. Wan gi engineers moromo, wan gi nderni moseloso osego lamte. Koro wan gi luongo ne labor ng'eny ma koro wa export moko oko. To ma number one, pok wa give even back to our parents because ni tije onge ka. Tok ni tije onge. Ka tije onge to nyisa any son or daughter of a politician man wadhi go school ma is also jobless as I am. Are these jobs oketgi mana ne jok moko ma ok nyal, to jok manyalo to nigi tijegi. Koro one thing, gimoro achiel mokwongo en niya, sirikal nyaka mi yude tich. Iyudo ni jogi, nitie wach moro ka iluongo ni containment. Josiasa ong'e contain ji. Jok mani machiegni kode gin jok maonge papers. Tinyiso gi ni many paper mondo aketi kamoro. To jok ma already nigi papers, jasiasa ok nyal keti kumi machiegni, ma oketi kumi machiegni kodi, tini bedo blogger mare. To jok machiegni kode gin jok maonge papers. Inyiso gi ni many papers, iduoke e school, odhi otim diploma moro, ng'ato ko giduok mondo odhi otim certificate moro, ma by the time utieko timo certificate, to ng'ani osebuok e fees. Ebo kendo choko duogo bedo jobless. Koro mane gima timore e sani. Koro ma gik ma sani ji mang'eny graduate every year. There was a time makane ji ne graduate je kwat ka. A whole national leader, jatelo maduong' e Kenya, bukre to wacho ni onge tich. Onge tich to ni office no, ichamo salary mondo mi create opportunities ne jok me represent. Mano nyiso kaka jogi feel ni they don't care about us. They only care mana ne lineage gi margi no. Koro an gi wanyacho ni sirikal nyaka sama ji otimo application gimiji tich. Jok mo already oseti ochak chako pension. Ng'ato ntiere office, ng'ato is 50-60, ok nyal kata control computer. Iyudo ni system lag. Nikech onge ng'ama nyalo operate, to youth moro ni oko ka manyalo timo weche IT go, kar mondo mi tich, ja 60 ja 70 cha, pod ni kacha cha, pok ogole oko mondo chak chamo pension ne mondo jogi odonje system. Koro mane gima kodonje chunyo to ne ni bwana, asetimo gigi te.
tatemo apply to kanya yudo tich nikech maybe aonge anko na moro, aonge nani moro manyalo push my papers. To ngani be katemo bedo mo chiegni siasa ni mon mi omiya tich ni tich onge. To king'iyo tich onge ne wate adier, to king'iyo to yudo ni ngane to yudo tich nikech ngane no go simu kamoro. Koro mane moko aparo ni karo wadhi e ndara mondo wawach weche mag unemployment. Kendo ji sada mana remind gimoro kan. Kata ka pok weche jenzi gi nochakore. Nitiere youth achiel mane was for weche mag unemployment e Kenya ka. Okadhi bedo seri malungo nyinge. Kijana milungo ni Eric Omondi. There was a time ma Eric Omondi notingo nyaka CVs. Koro dhiro gi mkokoteni mag ji maonge tich. Koro ngeni it is true mago gik ma already nige chunyo ani tich onge, wan gi everything, wan gi CVs, wan gi experience to onge tich ka. Koro mo time mar finance bill cha. No kenena ma finance bill. There nenti gik mangeny mane ni bo finance bill no. Wandala wasetieko, family, jonyuol ti onge tich, tije ntie lakini joma tinde mayudo. To kata ng'anyo mane waneno chieng' tich adek ni kopogore kod mano manowach ni ne en rapar. Nono ka rowere oting'o kata placards moko mane ondike gik mopogore opogore. Nyalo bedo ni ne ipondo e rapar no mar mondo mi rowere owach adiera mar gino mane chunygi kose. Yes. Rapar ne mon mi oluongo ng'anyo. Nikech weche mag employment go osewachgi lakini chala gimo onge ng'ayo winjogi. Koro rapar iluongo lakini deep down nitie issues ma wafil ne serikali onego be ni address. Yes, I can even remind anya paro ne ji kae ni sani ntiere nyoro ne ntiere link moro manyowuok ikawo yudhe manyalo dhi address issues gi ne president. Link no wuon kata nyoro sama natimo application link hang. Mon mi register kaka achiel kuom yudhe makoro dwa ngiso dwa wacho ni magi ma issues nikech wan gi issues wa feel ni ya system itiyo sani en system mane tiyo chon sani nitie system minya kel ma nyalo address issues gi and anyalo assure ni kapo ni president nyalo address gi youths gi president Ruto nyadhi kata terms modwaro nikech gima ber gi jogi Jenzis gin jo mosomo gin jok ma kinyiso ni wanya timo kama lakini okine watim kama to ngiso ni okay tim kama to wan be wadwa ni mamondo watim mondo mi wambo ayudo opportunities lakini there is ntie gimoro maduong' ni sama ng'ato en jatelo kata en politician ntie jomoko tiende ka magiso ni president in maber weri gi jogo no neno kata nyoro jomoko ndike mbui mano ok lwenjwa pani wabiro kanyo mak mana paro no gi